Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen ojiwo tend wadh ma Mombasa mondo ondiki tich joma mine kendo gitiegi tije mathothne iparo ni gin mowene joma chuo. Ka oloso e wadh ma Mombasa kama ne odhi rwako masinde mag golo mwandu kata ng'awo mwandu e meli midendo ni cranes, jatend migawo no kata kamano kwedo rumbi ni wedhe mag pinje malibamba sani koro yudo ohala moloyo dho wadh ma Mombasa. E sechego bende jata tije e dho wadhno Captain William Ruto ne okoni biro mag masinde go biro konyo e bero chenro mag golo mapiyo mwandu mopogore opogore mago gi meli kachiel kod mago ma igolo e pacho ka kitero e pinje maoko. E thuolo mar nus mar higa mag 2023, kwan mwandu makalo e wadhno osemedore kowuok tan milion 17.4 higa mag 2022 nyaka tan milion 18.8 ma en medruok mar kwan atamalo 3.3. Sisi tuko kibaumbele kuhakikisha kwamba poti ya Mombasa inaendelea kuwa port yenye ina sifa na iko na uwezo ya kufanya biashara katika nchi ya Afrika, ikuwe competitive kwa Afrika nzima. I am pleased to hear from the Managing Director, Captain William Ruto, that one of these cranes will be piloted by a lady. And we have agreed with the MD that he needs to be deliberate in hiring and training other women to be able to be part and parcel of this progress so that we avoid calling it a man's job. Of importance to let you know is that this equipment will really improve the efficiency of this port. What we have been seeing, even though you've been seeing that we've really improved in terms of efficiency, but with the arrival of this equipment, I want to assure you that we will double up our efficiency. Waziri, we promised you, me and my MD, that we'll work hard to make sure that Mombasa Port becomes the best port in Africa. And this is what we are going to do in the next years which you are going to be here.